Ka wadhi e mago motudre kod weche mag kanisa, iyudo ni ndalo machuok kende bang' od bura mamalo kadho paro mar biro keto e nyong'ong' chenro mag kanise pacho ka kendo keto negi chudo mar osuru. Kanise koro wuok oko ka kwedo mager okang' makamano ka giwacho ni okang' makamano dhi kelo ng'ikruok e chenro mag kanise. Kane owuoyo e kanisa mar First United Methodist Church mantie Moheto, Kuria West e kaunti ma Migori, Jadolo Kennedy Mwita owacho ni kanise osebedo ka tiyo kigin kendo ok owinjo piny owacho odonjre kodgi e yo moro amora. Mwita owacho ni okang' makamano nyalo biro kelo pogruok e kind kanisa gi sirikal ka koro owacho ni kanisa biro dhi e doho mar kwedo okang' makamano. Baadhi ya walio kwenye serikali humo ndani wameshindwa hata kumudu rasilimali ya serikali. Itakuwaje watu waanze sasa kumudu rasilimali za kanisa? Wacha kanisa jitegemee, kanisa jiendeleshe na serikali pia ijiendeleshe upande ule mwingine. Maana kila kanisa tunalipa ushuru kwa njia moja ama nyingine. Kila mwaka tunalipa, tukifanya returns, tunafanya kila kitu kinachohitajika. Kwa hivyo mimi ninasema kwamba huo mswada ninaupinga kama Kennedy. Tutafuata mbinu ambazo zimekubalika kwa katiba kuweza kuchallenge huo mswada. Kama vile counties wanapewa pesa na wale wengine, kanisa linastahili kupewa pesa kwa sababu kanisa linafanya kazi nyingi ambazo serikali inastahili kufanya. Kwa miaka 13 kanisa letu la United Methodist Naivasha limehudumia vijana na kuwatafutia majira na kazi. Nafikiri serikali inastahili kutulipa sehemu fulani. Na kwa hivyo wakitaka tukae chini tufanye auditing, utagundua ya kwamba ni serikali itakuwa ikitenga kiwango fulani ili kuweza kusimamia makanisa ambayo yanafanya kazi ambayo serikali inastahili kufanya. Na sijui kama kuna mtu amewaeleza hivyo.